Hai, nyakoro mga jwango yawre kendo machiegni nitiere kar kae chenro mar mbaka oromo. Ago mbaka kodi kendo wapuonjre gik magi mosebedo kanyo katimore machiegni kodwa nyakoro mga jwang tainya mago motenore kod paro mar chik mar omenda mabende kelo paro ma opogore opogore. Kawuono wadarange okang' machielo jotelo mag grube riwruoge mopogore opogore medo mana golo paro ma opogore bende kotenore kod iwacho ni ahinya nitie atamalo adek monego bed ni ng'ado mago magudi, nitiere mago bende monego bed ni ng'ado osara, nitiere moko monego bed ni imedo e nengo gigo mag modhi. Iwacho ni atamalo 16 mantiere kar kacha ka igolo atamalo 8 mano migolo e gas ma ji tedo godo, mano ka iwacho LPG cha bende koro nitie atamalo 8 migole ogole kacha tero mede atamalo 8 mane nitiere macha VAT mano mara gigo mag mauta kata mago mag modhi. To sani gigo mantie nyaka sani nyakoro mga jwang tiende ni pek mar ngima oganda osebedo kacha kakadhe. En paro mage mabiro kotenore kod paro mar chikni mar omenda. Odiochieng' ma kawuono wadaloso kod jagoro maduong' mano mar NAT mabende watwa godo odiochieng' ma kawuono kwedo chikegi mag omenda. Tiende nang'o? Tudi kodwa sani nyaka giko. Wantiere live Facebook mar Ramogi TV, wantiere YouTube mar Ramogi TV, wantiere achiel kachiel bende Citizen Digital, bende wantiere achiel kachiel kamineno akanyo manya bedo ni tiyo kod gigo mopogore opogore mago jok makeyo weche gi achiel kachiel mondo mi ochopni kanyo. Wago erokamano ahinya ni marin kodwa ka. Koro bedo kodo nyaka giko nyaka Ramogi jwang antiere kae kod wendo mantiere go jagoro maduong' mar NAT mano Collins Oyu. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV cheno mar mbaka oromo kawuono. Oyawre ahinya. Yapani wachiwo maber jokanya nambu chiwo maber. An kamondo waler weche matindo ma sani wuok sani. Tapane ok bitamowa wacho manyalre. Kama sechopeni ok apanda ne muda layot. Onge luoro iwache mana kaka en. Erokamano ahinya. Kae wache kaka en nyakoro Ramogi jwang nitie gik mathoth ahinya kanyo mosebedo kanyo katimore. Odiochieng' manyoro ne waneno ng'anyo mamuol manoting'o grube mopogore opogore kod riwruoge mag jotich ma opogore opogore manyoro ne ong'anyo achiel kachiel mochopo kanyo nyaka e od bura kama ne gichiwo dwaro magi ne speaker mano mar od bura. Jotelo bura bende noloso kar kacha. Wawinyane kaka Judith Omondi no ikonwa sigana makama wang' wagoye mbaka iwiye ni magi mano timore odiochieng' manyoro manyalo konyowa kawuono gi kinde mabiro gi kaka nyalo losgi gibed maber mondo mi sirkal adier owinj ywak mag jotich. Machiegni wawinyane sigana ne mar Judith Omondi. Ne en pangruok wer kod go poro e chuny boma ma Nairobi. Magi gin mahao riwruoge 15 mag jotij piny owacho ma oramo ni ngang' ok ginisir paro manyien mar chik machano ng'ado atamalo 3 mar osara mar jotich mondo tigo e gedo mag udi. Kotelnegi kod jotendgi ne gichwalo ng'ur margi e od bura mamalo mar lombo jo od bura mondo mi owit oko parono manyien mar chik. And we have gone in and presented our petition to the Speaker of the National Assembly. Tunaambia wabunge wetu, sikizeni ground. Sikizeni ground. The ground is saying no. E lipot mane gichwalo, ging'ure wi wach mar ni kuom higni 6 koro, jotich mag piny owacho poko medo sara kata bed ni podi dhirogi mondo mi gichulo suru mathoth. Bende gikoni paro mar chuno jatich gichulo omenda mar okumba mar thieth NHIF ma ok oriw jogo ma ondiko jotich ok liw kendo biro keto jok mapek e ng'ut jotich ka ng'ado omenda mar wuoth mar jotich poni gidhi tiyo oko bende ok giyiego. The amended NHIF Act of 2022 provides that every employer is supposed to pay a matching contribution amount to that of the employee. Kama wewe unatoa 1,000, employer anatoa 1,000. Now, they have agreed with the employer that the employer is not going to pay their part, and that is why they are pushing the burden to the
workers. Gisingo dhi e ng'anyo magalamoro poni od bura opuodho pend chikno. If this bill, in the unlikely event it goes through, the strike will be on the next day. Yes. And we want all public sector unions to be on the lookout. And let the strike be spontaneous. If we can be on strike for 1 month, Sakayo atashuka, na akikataa kushuka, tutang'oa miti. We have agreed amongst ourselves, there will be no room for taking envelopes. Everything we are doing for you must be done on top of the table. We don't want secrets when you are dealing with the workers, and especially when you are targeting workers' money. Your money is your money, and nobody should touch your money without consultation. Moko kuom jood bura mag Azimio mane ochopo mariwo lwedo riwruogego, kama oting'o jaod bura ma Suna East Junet Mohamed, kaachiel kod jatend kweth manokie od bura mamalo Pio Wandai, osingo thicho oko pend chikno. No taxation without representation. Yes. Mambo ya watu kuamua mambo ya taxes kwa barabara haitawezekana. Yes. Mambo ya taxes itaamuliwa na wabunge ndani ya bunge. Ikiwa mbele ya bunge ya Kenya, yes, ya kwamba hii mambo ya housing, yes, hii imeenda. We are going to ensure that this finance bill 2023, yes, does not see the light of the day. Bang' chwalo lipodi ni od bura okinyi makawuono, riwruoge mag jotich piny owacho koro diro pira ne jood bura mopogore pacho ka mar golo duoko mogik ewi ka bende pend chik ni owinjore kod piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Judith Omondi ne otimo limbe kanyo kendo ng'anyo no otimore odiochieng' manyoro, noikno ripote yo makare. Collins Oyo, jogi okwaneka nat no kwaneno kar kanyo kata kanyo loso nono kacha jogoro mag riwruoge ne ntiere kar kacha ine yonge bath Constantine Wesonga kacha kano wacho kanyo ni ng'anyo biro timore chung maru kaka nat wachage kanyo mondo nikech mane riwruok michelo ne chung maru kaka riwruok en mane kotenore kod weche gi mag paro mar chik kata finance bill 2023. Mokwongo ageno lero na diero ok ne wan achiel gi ng'anyo manyotimre nyoro. Kendo en gima lit nwa kaka union, nat ni ng'ato nyalo kawo bana marwa to keto, to jofwambo gi keyo bi keto keto maler ni achiel kuom unions manyo nitie en Kenya National Union of Teachers. Manyoro ni uonge kanyo. Ni waonge. Kendo gimomiyo bana wanyo nitie kanyo apani penjo go nego dwoki. Ing'eni nat en union ma omako piny mangima. Ogendni duto. Ok adwa ni mondo ng'i nat kaka union ma kamoro joluo motele. Apani mano ahingo mabor. En union momako piny mangima, to ka koro jomoko dwa kete ne oganda moro koro owuok dwa gore koluwo laini machielo, apani mano waborgo. Adwa ni paro ma janat chiwo en paro maleo, en paro moriere, kendo en paro mokwako piny mangima. Ka pek nitie piny mangima, to en pek ma piny mangima. Ka yot nitie, wamor waduto. Tok dwa bed ma mor gi pek, manto nyaka wawuoy mana maler. Ang'iyo kanyo neno ka ng'ama ne wuoyo en jagoro mar TUC, Trade Unions Congress. TUC en Labour Center, moriwo unions mopogore ka. Although gikete ni en public sector unions, ng'eny gi ne nitie bo TUC as a Labour Center. To wan kaka Kenya National Union of Teachers, ne wan jogo manochako TUC. Ndalo me jagoro machon Wilson Sosion ne Secretary General. Wabe ne manen Secretary General mar TUC. To bang'e ne Wilson Sosion gi NEC ogolo wae TUC mwadhi e Labour Center manyien. Machielo ok manyien, machielo. Ma en Kotu. Sane nat affiliate gi Kotu nationally, to internationally wa affiliate gi Education International. So yore mitimo gimoko nyaka bed ma consultation nitie.
sama gazette oketo ni jonat nyoni kanyo apani nyo en miriambo sama team ni ogolo bana mar nat oketo bana gi to logo mar nat nitie oken gi malera ahinya to gino tiende nang'o kiwacho ni logo mar Ruiru nitiere kar kanyo bana mar oket kar kanyo jonat uonge ng'anyo machalo kamano kaka nyo giyudo logo magi bao kanyo authority manyo gin go okang'eyo kaka nyo giting'o bana mar nat ma ng'e maler neno gimoro chien kucha ma Kenya National Teachers Day to kang'iyo machok japuonj so ing'eni backstabbing ni be oken gima ber ahinya sama akeni backstabbing ga ket nango gi dholuo ni ming'e dholuo ma mobedre backstabbing nok ber ahinya adwa nyisi maler ni nat kowuoyo okane mawuoyo nat nigi structures motegno ma wan gi national steering kamane secretary general wan gi national executive council duond nat then wan gi provincial councils matinde waloko regional councils manie regions gina boro wan gi county councils koro kwae county councils e kwa dhie branches mochinde no wuoyo kagi kacha mano ok de watamgi gin be gichoro ywak gichoro ng'ur margi to donjonwa koro ng'ur mane ai branches gi manyicho bet kaka national executive council mwachako ng'iyogi achiel kachiel finance bill oken popular kapok owuoye anything gimoro amora madhie madwa mulo otonglo more e slip mare ok nyal bedo gima dikawa kawa kinindo piny you can't take a line down so nyaka iwuogi tan kapok awuok nyaka kaw consultative measures e oreya mopogore opogore mar nat manyocho gik ne en oreya mar National Executive Council ne wadhao ma akweyo gi akweya gikone e wuoth miwinji wacho ni ne wadhi e State House ni because State House bende winjo kaka lweny gore kaka weche gi wachre ne wadwaro hinga mokwongo wacho hinga achiel ni in 2017 nene housing to ne wachopo ne ng'ur mawa kane idwa ng'ade 1.5 magi nochope doho ne wakwer ni kitem kuom sani kane gitemo dhire no ogore piny koro ne berwa ni ng'ama ne wawuoyo go e hik 17 e ng'ama kendo ne wawuogo e hik 23 so at the back of his mind ong'e gima wadwa wacho kolure gima ne wawacho ndalo cha nyocha waromo ka NEC kech kabisa NEC manyalo gola tich NEC ko ng'ado no yudhi dala tadhi moka penjo the National Executive Council kane wabet ywak wane wakawo kuom regions mopogre opogre because NECs represent regions wang'iyo nyaka petitions mag jowa mane kamoro gi yoro ka from branches mane waneno ni yes ka wach nitie to kata wanbe ka wang'iye waneno wachie kanyo sani slip mar japuonj pay slip mar japuonj kigoyo wang'i awinjo kipimo wa japuonj modere japuonjre kiwe japuonjre japuonj dere pok obudho dwe achiel ka japuonj madho na sum obiro ofis madho sum ma joma nokonyowa en wainde mane Nairobi West Hospital okelo ambulance mane ringo machiegni to kawe eka ne wakonyo japuonj nowacho gik moko ma domestic to ne wachich madwaro slip ma japuonj ni ne yudo siling 250 ema nie slibeka mano osara idaderi kora wachi ni kara ma igi momiyo japuonja nigi chandruok ne majbe kaka wadak e udi be ionge kwe kohuko ni
nin be in gi odi ko ni otuch di be gi kwe odno kata mana jarito to kama nyithi boda gi yedho boda to kinyal chulo to inje puonj apani letno ni kuomwa ka jopuonj one focus maduong' ok en kata pesa midhi ng'adni the 3%. Focus maro maduong' japuonj mondo med osara. Kipenjo japuonj ma kamoro se dhi maber mondo kwanane ber moseyudo tich ka. Ang' yun atamalo kata 80 ma jopuonjgo ma kwan osedhi mabergo sieme ot moro mosegero. Anatiyo Nairobi ka. Nairobi branch onyiewo puodho maduong'. Jopuonj koro nyiewo mondo gitim ang'o? Gigedi. Koro ber mar tijwani, the pride of a teacher, en kaka idak. Be okelo luor. The pride of a teacher en luor momi kalore gi kaka idak. National Executive Council nyogo wang'e e weche mag the bed specific weche mag housing levy. And we demanded ni nyaka ketwa e tiegruok maber e wach the housing levy. Machane wadagi. Machane onge component mar the employer. Machane golo 1.5 achieng'. Ma king'iyo kama gikele e bill ni ma Employment Act 2007 at section magidwa amend and from section 31A gimedo B to B magimedo ni giwacho kaka employer employee dwa timo contribution idwa time tigole kanya. There's a big question hapa na pimo ni kaka slip maja ponchalo igole kanye is a big question. Nitiure moko makoro nyo waseyao okange moko waseyao mondo japuonj omedo sara wan wakete at 60%. Jowete ma jokupeto kete at 42%. Focus maru maduong' en osara. Osara. Mane gimo miyo wantiere to ko ing'iyo gik makoro manie bill ni taxation gire aneno mar capacity ma mtoka mabe ji pok oneno malong'o. Kama gimichulo depending on the vehicle capacity mari. Nyalo bedo gi 7-seater 5-seater gigi jomoko pok oneno to wing'eny mohingo gimosesomo akiani winja uwi onego lu gimisomo nima dakanon wadwaro proper public participation. Be momiyo nyocha neno wachopo nyaka e ot maduong'. Niwach the buck stops with number 1. Konyiso jogegi ni dhi uriad kacha gini mondo okal. Ing'e gima siasa en. Mathin mabobalo. To ka ng'eny gi ok obalo gidhi tang' mondo migi kale. To mondo kale. E kinde mangitie kar kae jagoro maduong' mar Kupet mar NAT ong'eni kinde gi bende nitie gik mathoth ahinya ma nyalo bedo ni ringe e pacho oganda ni bende un kod gi achiel e ng'ur riwruok mag jotije mag piny owacho moting'o jopuonj ma itelo negi lew mari chopo kar kacha ponono oro ote mopogore lew mari chopo sani wacho ni logo maru notiko kata koko penju to bende useri nyaka kar jot mar jatend piny Kenya ma uromo kode ka uchwalo paro mopogore opogore nyaka jagoro mongirore e migawo mar lo mano kar ka weche gi magudi mano Charles Singa. Ponono un usetieko karu jopuonj osechwalo pachgi kendo ok gine tiende
mar ng'anyo kata ponono ni okadhe bende gino mano chwalo kacha en mar golo weche mag gedo mag udigi ginego gedo mag udi manengo gi ofuongore kosen paro machalo nade mano chwalo ne jatend piny Kenya kotenore kod chudo kata ng'eto mar atamalo adek ni mondo geru ng'eto mar atamalo adek ni detimre koket gimore mesa apana wacho nyime kacha kendo adwa nuoyo ne slip mar japuonj oyiech kendo chwer kamore dhi yudo kamigole atamalo adek ni ema onge wang'iyo wan kaka jonat ne onego chornwa gimoro e osara mondo gino donji niwach gini sani ni e parliament ing'eni ka odhi okal e parliament ka wan to wan nono ok wanyal geng'e sani koro en kuma ineno kokodhiecha masani waketo maler ni jatelo maduong' ma be Teacher Service Commission akia ni nowinjo nade ni ng'ur wan go mapek yande waserado gi Teacher Service Commission Nakuru ma gimane wachwalo malicha ina kalore gi gik matime ni onyalo dhi either way koro anto ber ma japuonye mwang'eyo osara nyaka medi kapok wechegi okalo mane gimo dwaro mokwongo maneno ka jatelo okno odwa gole yo moyangre ahinya tadwa nyiso jopuonjwa ni misara nyaka medwa ma king'iye matut CBA mane wasain all public sector unions kiko wa jopuonj kende ne onge kata siling achiel manomedi ne onge koro sachwa ni kinyalo kete e atamalo kata matin mane wakwayo cha okane gima bubedo malich osara ni komedi ubro yie mondo ng'adwa atamalo adek marot mane gima en siwacho kiko beni en gima yo wacho mano kuku mar National Executive Council wacho gima lich gi jopiny en ng'iyo union wanie wang' ng'at achiel kende kone nat to ng'ama ineno kanyo en jagoro maduong' tapani en training moro manyocha kamoro jowa nokawe yo marach ma joma no okalogo wacho kadwago ng'ato kama ntieni ni muoch go kinyi isechako lando gimilando kanyo jopiny penjo ni taleng' nang'o gima kama okigori gago giluongo committee no consultation gi structures magnat will bail you out sama kora wuoye ni gima ne en isio wacho okane mawacho en isio yuago mondo medgi msara med jopuonj msara gionge wach gi gimoro ma ni 3% ni wadwaro mondo sirikal oket notongu moro matin e mesa mondo wane kaka wanyalo wuotho an aparo ni kendo wadak marach kaka jopuonj wadak marach ahinya to luwo ni kendo ni pride mar japuonj en bedo gamo gi ot kibaji mane wan go e wach 3% ni en yo mobo bedo go managed to ne wawache ni wach kabod ni iwacho maber ni employer employee 6% wachina adek to higni 7 onego beni sema chua mondo yud ot ana donge higa achiel to kura we tich sama gole no ere kako dhi konya to kidogi ng'iyo kacha tiyudo ni at 2 31B2 wacho maler kaka pesa ni idhi benefit from ko higni 7 ka okoromi raise 10% en pesa miduoko ni kati nyalo chore odhi retirement benefits kati nyalo chore e lwet nyathini moro ma pod tiyo
be magi botimre mani penjo maduong' mabende wapenjo jatelo to miwacho mang'eny gidhi timre. Ing'e ni sama thuolo kai kineno tol moriere dier ot timre gi chikri malo karo ken thuolo en matol. Mago gik mane waketo e nyim jatelo duto. Nyabero ni jatend piny Kenya nosingo numeto mar osara ni momiyo koro wacho ni oyo wan ng'anyo mora mora makwedo paro mar chik ni kik wadhi kaka nyoro nokoneni. Kiwe jatend piny wan e Labour Center machielo. Labour Center machielo makata weche miywago mag NHIF gi abani mano bisewinjo ka ng'ur nitie. Donge nye wakete Kisumu gi jotelo mag NHIF mwawacho ni kik utem weuru mondi gini udwar iknigo. Mage dialogue masani dware piny ka. Ige ni sani nyalo dhi kama nyithiwa ma riembo pikipiki nitie to gigo wiye wach 3%. Ige ni 3% nyochomo josara. To kipime to yuto mare maduong' dok kuom ng'amonge ang'ono ng'amonge tich ng'amonge osara to ng'amonge osara no emose nyisi kaka mondo go uwi e wach 3%. Iparo no go wino riek koso kia tungo kia. Koro anta neno ni yo mwa chomo go gik moko masani be kora gole nat. Uwi mamako pinya makondara ok bi konya. Structures maga mag union gima dwa tiyogo magima nyalre mondo nyalre gima ok nyalre wadok chien to wayudo nang'o mi ok do nyalre. Mani ng'ena wacho gi chir malich ni wacho ok nyane ndara mondo adhi e parliament. Bedi nyo giluonga ok nyande. To jagoro maduong' ng'ato wapenjore oganda ntiere karka ang'eni penjo bere to ka mang'eny ahinya SMS ang'wa dhuolo mar somogi tachiel kuom gi gima ntiere karka ponono jopuonje ma itelonegi ma bende untiere kacha kaka kuku mar NAT mano ma oting'o National Executive Council kinde ma intiere karkanyo ka okalo gi machalo kama. Ponono jopuonje one ka gimen koro ousgi pachgi okochoki nikech wayudo ka paro biro mopogore opogore. Inyalo miyo ane ler jumbe 2 mokalo ne ntiere bad NAT ma Nairobi kama nochiwo twak ka pengo ahinya wach mag gedogi be jogi kane giloso bure Nairobi ka be ne gikalo e kombi be ning'e ni twak ma kama ne dhi nyime kama ne giwacho ni oyo ok warwako paro mar ng'ado atamalo 3 e osach japuonj ka japuonj giko dwe. Paro ma kama be ne gikalo kuomi ka girange kacha ni oyo wawuogo gi jofwambo wakon gi ma kya kore wacho kinde machielo ma en achiel kuom branches meku mantiere piny Kenya to Nairobi kae ma jopuonje moko bende nitiere ka jopuonje gi mane ochiwo wach mar gi jumbe 2 mokalo winjo sani ka jagoro maduong' mar gi Collins yo man kod studio ka sani wacho ni oyo wano kwa bidhi gi jogo mang'eny muwuok kata katimo gigi to wadarange mana kama chalo kamae. Waseromo kod jatend piny, waseromo kod jagoro mongirore migaono, oganda ochom kanye. Moko nyalo wacho ni oyo Collins oyo gilange ousowa pacho ok dawinji. Apa ni pachi wawinjo maber. To kineno iwacho na wach Nairobi branch. Branch nyalo choro ng'ur margi. To gikone ng'amang chor ng'ur motegno kata mawang' winji. En Secretary General kotudre gi National Executive Council. Structures wagi ok wadwa duoko chien. Sama ne jo Nairobi churo ng'urgi naneno ka jo Nairobi ni mna kodwa. Sami wacho ni okidwa nyaka medwa. Hapa ni wacho gimoro achiel. Okadwa ma nyaka medwa ma. King'iyo giri malong'o gima ne giwacho. To NEC be kobiro nwa jagoro ma Nairobi en ja NEC. Yeno okelo nwa ng'ur mar Nairobi board marwa mar NEC. To gima wacho gima ja Murang'a ne wacho. Ani ja Murang'a South ma ja NEC principal. Gima ja Murang'a wacho gima ja Nairobi wacho. Te gima ne ja Siaya ma ja NEC bende wacho. Nyaka medwa wan wagombo
jopuonj odak maber. To moloyo jopuonj matindo ma atokwa. An ni dak maber e gine e wach 3% ni onge kuoma niwach an gi oda nasegero. Gini ang'i mana joma chien ka. Ma kamoro 10% bang' higni 7 nyalo donjo kuomgi. Iwinjo. Joma tinde ma gini dhi konyo. To joma dongo gi osara mimedo ni madhi konyo. Yeah. Ocean omedu osara. Omedu osara. Gima ng'ato dwa timo tim kosemiwa osemedo osara. Apani kanyo to nyaka wawinjre awinja ne wakete maler. En ani duoko mar ng'ama duong' be nyaka isom kaka chalo. Ni to moduoka ni ang'o manie iduoko ni. Adwa nyiso jopuonjwa ni wan wamako wach mar medo sara ma ok wadogni chien be kwandwe wang'wa. Aya, ang'e maber ochiegni gi kama wadwa ka uyweyo mokwongo to kapok ka uyweyo tarik 15 Disemba dwe mar 12 higa mokalo ne un gi romo kendo kano twak kod jofwambo gino mane ichiwo kar kanyo kiwacho ni kaluwore kod CBA kata winjruok maru mantiere mano ma higa 2021 nyaka 2025 meto mar osara onego bed ni nitiere kod atamalo 60. Pod umake kar kanyo koso odhi chopo kama chalo nade mondo mi kaka chenro mamoko mag ng'eto mag osuru osara moko omenda moko mantiere malo kanyo osara moyudo mondo mi ong'adi to pod udagi ngima moro makare mana kaka iwacho sana. Anyalo paro gimite mwacho no maler kendo ne wawuoyo gi jofwambo gi ke mwacho ni kuma piny ochomo. Ni wach ne waketo wachwa ni kaluwore gi report mar Kenya Bureau of Statistics ma October 2022 ne inflation osechopo 9.6 to kwa around of to you inflation is at 10%. King'iyo higni manyo wakao kapok ka okomiwa gimoro nyaka higa ma kamoro CBA manyien dhi wuoke. En higa 6. Kigoyo gapar en 60. E kama 60% no ae. Rate mar inflation sani kaka en gi report ma October 2022 nyaka kura ketwa mane 60%. Samidhi e mesa mar gine mar negotiation nyaka ibed gi gima inge lweti to koro ng'ama be unge mesa nyalo bedo gi mare lwete. To kaka wawuoyo sani en 60% ne mogombo ni jopuonj. To giminyalo chiw en policy ma union ni gimochiw mana ka Oliver Twist ka mochiw no ikongi soyo huko chik lweti machielo. Koro kata koko chopata malo 60 ni jopuonj pod biro mana yie ng'eto ni mondo chop mondo dhi anyime kata ko miwero ng'eto ni chopo 60 chopo kata 30 kata umiwa atamalo 20 ng'eto ni atamalo 3 migolo kaka jatich to ge ng'amondiko jatich golo employer golo be atamalo 3. Kwano migo malong'o gi benefits ma japuonj mal tiyo sani moso kisenyono higa moro 30 kamoro kodhi donjo kakipare en pesa ma kamoro ibro dwaro kata ibro donje section 31B namba 2 kichako gi sika mang'iyo kakichak iduoke makoro okine jogo manyalo benefit gi 10% contribution bang 7 years. Gima de walam mohingo medo japuonjo sara onge. Ing'eni ka chako lwenyo gi weche mag ginegi mag percentage matindo gi tadhi dino wang'a makoro kane picha maduong' mwadwaro ni japuonj. Agolo slip ma nyiso kuma ne wantie ni japuonj ne idwa mae atamalo 3 pima ne gimodhi dongodo king'iye gima very realistic ineno gi wang'i kama to ka wan joma beyo ni kamoro piny ni wadwa chenjo mondo lokre malong'o kaka wagombe no nyalo paro ane
siasa ne Azimio motegno kabisa. To bang' siasa ngeni ko riwe wach siasa doge tiji. Tija ka kura onge Azimio, aonge Kenya Kwanza. Adwa ni mondo agol lweny makonyo jowa from both sides. Koro kidhi ng'iyo ng'wech mane oringre kocha gi koni. Ing'eni wach housing ne nitie. Gima pogre en maka kedwa time. Japiny odak marach. Ok adwa ng'iyo japuonj kende. Japiny bende odak marach. King'iyo kuma jodho odak e Kibera, akani dhi e Kibera mogik karang'o. Inyalo neno ka en gimo pogre gi piny ma ji odake. Tok da wach ni jopuonj na onge kuno, gin kuno. To kata kok gidake yeno, gin giwede kuno. Haya, mak parano gi kanyo jopuonj mabende wantie go ka okinyi makonya kora mo jo wantie ka koda Collins Oyu jagoro maduong' mano mar NAT. Watemo mana twak kendo watwak kotenore koda ngima dhano odhi chalo nade, ngima ja Kenya ikinde makoro sani bende piny Kenya ni kama paro medo mana mienjo kotenore koda paro mar chik mar omenda higani mar 2023 2024. In pachien mane waka ujo masani ka waduogo ka mondo mi warang kendo wanon bende gigo mathoth kotendo kopogore kata gi mag jopuonj. In kaka jagoro maduong' mar NAT, ang'o kendo mantiere e paro mar chik ni maponono okomori kata mane ma osemori moloyo mantiere ka nikech duto do wach ne richo kendo kama gintiere kar kanyo waduogo mondo dhi nyime kod twak. Wabiro bende county kama intiere Homabay kacha Alabich nacho kuno pat jopiny wadhi Migori Jojo momiyo pat jo Migori nigi wacho nade. Kisumu Millicent Adhiambo bende ikore kod jopiny kanyo mondo miyo konwa chal mar wach. Kaeto bende ayuda ne pat jopiny e county ma Mombasa kiny makauno kod county ma Kisii bende ayuda ne maling'ling matimore kacha kasa osoromo saa 4 osekalo dakika 2 wantiere ka waduogo bang' yo masani chenro mbako romo kikidhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. To lovely kaponi gimoro amora botimre ne bani. To karana singra gi nying nyathina. In bende ok bibedo mangima. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Give me
iluonga ni Janet Oudu. Kidwaro wenda mar Yesu manowara kaka skiza tune mari to di star 812 star 784 hash to parnia Ramogi TV e od jower duto. Machiegni nyakora moge jongo sekayo masani yeno mondo mi wadhi e county kaka ne wakoni karkacha ka waduogo bende ma kidieny mar ariyo ma watieko godo twak oromo saa 4 gi dakika 55 walore to mondo mi walore wadhi bedo kacha ka wasetwak kodi e county wasewinjo pak jo Mabei pak jo Kisumu SMS mayoro ka bende wadhi do thuolo mondo mi wakete kacha iwinje ane achiel kachiel. Koro sani yena mondo adhi e county ma Kisumu ntiere Kwedo chike gi mag omenda. Millicent Adhiambo oyawre Kisumo uchiewo nade okinyi ma kawuono twak ma wan go kawuono en Kwedo chike gi magi kata paro mar chik mano mar omenda wacho ni grube kachal kod riwruoge mopogore opogore medo mana chiwo paro ma opogore miwane ni jo Kisumo to wacho nade okinyi ma kawuono kotenore kod twak ma wan go e studio okinyi ma kawuono ka wan kae kod Collins Oyuya goro maduong' mar NAT bagno ne twak okinyi ma kawuono koro Millicent kia boma ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu ka bende an gi jopiny kadi kotenore kod paro ma bende oketi e komenda mar 2023 ma bende wayudo ni paro mar chik no endi gigo mopogore opogore osetem kete kendo idwa ni okadhi kaka wach mar nduso osach jotije kod atamalo 3 mar konyo gero udi man nengo gi ogonyore ma bende onge kaka affordable housing. Kopogore gi mano wayudo ni jo kanyo mopogore opogore obed jotich obed ute fwambo bende osewuok oko kendo kwedo wach no ahinya. Jopiny bende wadang'eyo ni to gin to kotenore kod paro mar ikomenda kata paro e chik mar ikomenda mar igani ginyalo wachang'o. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera ichakna gi nyingi monisa ni kotenore kod paro mar chik mar ikomenda mar 2023 usewinjo gigo ma bende oseket nyime ma bende idwa ni okale kiani ma endi nyalo wachanga ka japiny ben gino madhi konyo ka wang'iyo bende kaka Kenya en sani koso ini nyalo wachanga. Mokwongo nyikega gin Michael Okeyo Lweny ajadak ma Kisumo ka kendo ajatele bunge la wananchi kaka organizing secretary. Mokwongo do wer paro ne jo Kenya ni ma sirikal mar mama mboga ma sirikal ma ja boda boda motele momako sukani. Tado nang'isi jo Kenya ni ma ndalo mag bottom up ung'eyo ne eka witilo kiataro itengo makara sing achiel ok dong. Wadwa ni mondo me ung'e ne ndalo ni aneno ka sani koro wang' jo Kenya koro neno ni koro wach budget ma koro biro ne omiyo ja Kenya koro bedo kaka ja Kenya ukabila cha koro aneno ka onge kanyiche ne Raila wacho ne piny tek juwuog oko to jomoko ne wa Raila ketho ne jisa owe Ruto mondo mi oti. Koro aneno ka jo Kenya koro wigi chiwo kamoro amora winjo kako jo wigi chiwo budget ne kokadho kata jok matiyo sirikal go ang'eni moko dhi ringa resign dhi ringo weyo tich budget ne kokadho to Kenya kadhi oko ng'eni wa ji dhi lokore jokuoge te kech en Kenya ma koro kata ng'at midwa dhire midwa ndalo machon waneno ka mine wa machon ne nyalo dhi ma kwa mine ma moko mogo ni porna mogo sani kata ng'ama en ng'ama nade ma dhi e dhode ni dwa dhi poro ni mogo to en ng'a sani otek kawuono kineno kaka mine rundo mogo en mogo mar jwala mitucho ge sianda necha eni tuche to pime gi pi kimba achiel maka dipone dwa dhi mang'eny ni dwa ngeso pi tipoki ruonyo kaka tero kuon omiyo wawacho ne serikal ni orach serikal ni otek maka ber jo Kenya onego wuga oko te to ng'isi Ruto ni we don't need you go back home okwadwari dhi dala imiyo ji dak wacho paro mar chik Kenya wacho paro mar chik kaluwore gi bill ni gini o bill ni onge chik kendo anyalo wacho ne Okiyo Mtata agone Okiyo Mtata bende erokamano kech en wuoyi mathuon en makoro luwo bang' Raila Amolo Odinga ka nene en wuoyi mathuon manyo wuok oko tir kosiemo Ruto mong'iso Ruto na aheri ni mak mana ni ahero chik moloyi gini rach jok moluori go wuonde awadwa wadne Ruto ni mondo mi ong'e ni chik mokelo mar financial bill mokelo sani ni nyaka jok moluore go ok mor en mani gin joka praise and worship di kaka diang' kwere wang'ot bead gini onge gini dhi jo Kenya kwed gini in totality okwadware. Karibu sana we maoni yako kuhusu hii financial bill 2023 ni yapi? Mimi maoni yangu majina yangu naitwa Keva Kiriago. Kwa majina ni Keva Kiriago. Hii bill mimi naona Wakenya wanaumia sana. Kama ni mwananchi sahi
hata hana haki. Sasa ukiangalia maisha imekuwa ngumu kwa wananchi wa Kenya sasa hii. Hii bill mimi ningeomba hao wabunge wote waende wapinge kitu isipite. Sasa ni kama kuwekea punda mizigo yenye haiwezi. Wakenya sasa hii direct line. Maisha imekuwa ngumu. Asante sana, karibu. Erokamano, ginyinga an Gilbert Obuya, jadak ma Kisumu, an jaohala maka. An kawuoyo wachni, Jo-Kenya jony. Jo-Kenya ol. Kendo kang'iyo bil mabiro mbele ni, dhi medo mana negowa. Onge kama odhi konyowa godo. Nikech mokwongo, kwang'iyo kaka ngima dhi gi dhano. Ngima dhi gi dhano marach. Ngima dhi gi dhano mok ni kare. Omiyo nakwayo wabunge duto te mabedo ga mapitisa gi mswada madhi mbele gi. Riwre uru ka kubedo kuriwru ga gigu mudwaro mabeyo. Nikech samoro in dhi maber to minu dhi marach. Omiyo akwani uriwre uru mondo mi wang'ad dhok achiel ni gini na gini Jo-Kenya. Mana kusipna mowuoyo cho wacho ni chon ne ji nyalo olore mogo. Sani ng'ama olo ng'ato mogo en ng'a. Sani ng'ama ng'ato nyalo konyo kata ng'ato mach en ng'a. Awinjo ka keji ni ji luonge ni Ruto chung e dhot. Tadier Ruto chung e dhot adier. Ka mogo sani ng'ato nyalo ng'iewo siling 100, ng'iewo mogo siling 300. Piny ochomo kanye, sukari siling 700, 500. Piny ochomo kanye. Konywa uru wabunge madhi kalo gini, riwre uru. Mana ka uriwru ga kudwaro gige u mabeyo. Riwre uru gima jopiny dwaro mondo mi okonygi bende riwre uru. Ka ok kamano to eru kamano. Erokamano ahinya machiegni. An kawuoyo wach mar bill ni orach kochakre gi chieng' mano luonge ni dhi kele mondo jopiny okadhe. To gima nakwayo na penjo President Ruto. Bende niseriyo ga kech. To bende ing'e gima kech en. To bende ing'eyo ng'ama odenyo kaka chalo. Bende ing'eyo gima ng'ama odenyo paro seche modenyo. Kobiro no wuok no dhi manyo to iyudo ka piny tek, iketo piny tek. Maonge kata gima nyalo nong'o mondo dogo chien mondo nyithindo chiem. Chiaodo chiem kod jogo mopidho mondo oyud kaka nyalo konyore. Akwayi President ni dog chien mondo ipar ni piny obet kama rach. Gigo duto miparo dog chien iwinj pach joma jopiny wacho kata mana jok ma iketo kaka advisors magi. Gin ang'o ma giwachoni? Gima jopiny wacho. Nikech in adier President Ruto kapar ni ng'eyo bisedhi supermarket migono awinjo wakiwacho ni akia mogo 150. Dhi supermarket moro amora kata man but State House kanyere ng'i ane ni mogo no en pesa di iniwacho. Koro kwayo mari kotenore kod bill no nyawachamo. Bill ni ok odhi bedo maber, wan ok wadwar nikech pesa ka dipono kadhe ne nitiere mana yo moro ma President dwaro go kaka pesa gi dhi tiyo. Gini rach, orach, totally orach. Mr. President, dog chien, winj gima jopiny yuago mondo piny odhi makare. Jopiny winjo matek kabisa, winjo matek maonge konyruok moro amora manyalo dongo. Katieko mana inyalo wacho ang'o ewi chik mar paro e chik omenda mar higani. Erokamano, ginyinga en Joseph Onyango, jaohala e dier boma ma Kisumu ka. An mara is very simple and direct. Akwayo wabunge waduto kech gini kamochope ni Mr. William Ruto is out to do anything possible and impossible mondo bill no kal mondo asente. Takwayo wabunge magwa manwa yiero. Sani ok owinjo wang'e ni ma ng'ato ma ok ng'ato en about japiny. To ka in bunge mano yiere gi japiny adier mane wariedo ka wanwa goni kura. For example kaka marwa maka my good friend MP Dr. Joshua Dongoron. Akwayi gi muolo ni kiyie timuru anything possible mondo bill ni kikal ke bill ni en against the common mwananchi modak e life mar per day en oyude to en kaka oyude ne kaka odhi adhia ok yani kiny no bed nango koro bill ni is inhuman. Please wabunge wetu gini kikal. Machiegni katieko mana mapiyo piyo pachi ewi paro mar omenda ma bende oting'o ng'ado osara mag jotich gi atamalo 3, ng'ado sach jopuonj gi atamalo 7.5. Nyalo wacho ang'o? Nyinga luongo ni Fredrick Owino Oyola, atiyo Kisumu ka boda. To aneno ni gima gidwa timo no ok ber nikech wan kaka jo wananchi ma piny ma en piny kabisa wanyere kendo winjo matek ngima oingowa. Mamiyo akwayo ni wabunge mar kikal gino ero giriwre par achiel ka gin joma nodhi mondo watergi mondo gikonywa. To gikonywa mondo kaka jo barabara fuel ni malo, ngima ni malo maka jo okel chiemo mondo ji cham, nyithindwa cham onge. Koro akwayo ni mondo jowago gidhi gitinwa gi ratiro kendo gichung'nwa gi ratiro ni mondo matim ang'owa gikadh parono. Chik mar Ruto mondo nyiew gi mondo gikal nogono. Kik nyiew gi kata kik ti kodgi marach mondo mi gihinyowa nikech wan mo hinyore sani endi. Ka nengo fuel ni malo
sani kaka wakonyre onge chwan jomo tegemea fuel no gi eko yudo kaka nyalo chiemo koro akwaya ni gikalo bill no kik nyiew kata kik ti kodgi marach to walamo Nyasaye mondo mi kwe mondo o direct ngech Nyasaye ma direct joge bende kuom gino. Ka watieko pache wi wach paro e komenda ma ong'ere kaka Financial Bill 2023 inyalo wacho ang'owa kaka japiny ambago ting'o weche mag ng'ado sach jopuonj, ng'ado sach jotich gi atamalo 3, jopuonj atamalo 7.5. Inyalo wacho ang'o kwa tieko? Erokamano, an iluonga ni Isayo Nyango. Mokwongo joma okelo tax ni ema kia nyinge. Giwacho ni en voluntary to giwacho ni it is a tax. Koro tiende ni oonge gi nying malong'o minyalo luongego. Mar ariyo, ok inyal ng'ado pes ng'ato kodagi. Nikech ka pesa ma jopuonj chamo emiwacho ni sani en over 6 years pok omed gi msara nyaka sani. Tiende ni pesa ma gin go ok nyal romo. Koro ok inyal chaki ng'ado pesa ne to ming'ado no be onge. Dwaro ni agi kuong imed jopuonj msara. To maduong' ahinya, kaw pes ng'ato koyie ni mondo ikaw pesa. We kaw pesa gi thuon ni nyaka itim ma. Mano tiende ni nitie gik midwa ni tim gi pesa gi mopogore gi dwaro mag weg pesa. Machielo bende anyalo wacho ni nyaka nyojo Kenya chak bedo magi biro nyaka kama gigikien. Weche mag pesa iriwe ji. Akwayo the president of this country oyie mondo involve joma riek e wach mar loso weche mag pesa mondo mi ochumi odhi malo. Jo Kenya winjo matek oko ka. Jo Kenya winjo malit kabisa nikech sukare sani ok ginyal madho. Kata mna nyuka koro ok inyal madho. Kata mna kuon chon nyocha wawacho ni wan gi 1 meal a day. Sani koro onge, en bahati. Inyalo chame kata ok inyal chame. Omiyo akwayo ni ka giyie giduoknwa bech gik moko piny. Giket gik moko bed affordable. Waneno ka gik magitimo ok gin gik manyalo miyo ochumi losre. Kata nitie jowa moko madang' wawach ni ok inyal loso ochumi ka employment onge. Ka ji ok obed employed to ok inyal employ ji ka pesa monego bed ni dhi chulo kata joma idwa employ gi bende onge. Counties ywak, national government ywak, joma tiyo ywak, so everybody is crying in this country. Koro kwayo ni ewi bill no? Kwayo na ewi bill no en wabunge koyie giyie gitamre kalo gini. Giyie mondo gitamre kalo gini mondo duoke odhi olose mondo obed gima nyalo konyo jopiny. Wan kaka jo ODM joma nyocha waoro ma e samwa dwa kwano we to ka dipo ni list owuok ni ok igoe koma wadwaro asapati to ng'eni in wawere kodi chuth onge kamochako dhi kodi. Mana kamano nyakoro magajwang' kaka iwinjo moko kuom paro kotenore kod wach paro e chik mar ikomenda mar higa 2023. Iwinjo ka jopiny ywak gi kwedo wachno endo ka kwayogi maduong' to gichwalo ne jood bura duto mane giyiero mabende e jogo mabende dhi bedo jokanyo mabiro kalo chik mar paro mar chik mar omenda no endi ka bende gigombo ni kaw gik sama koro idwa kadh paro no eri to gichung' motegno kendo gikwede mondo ngima japiny mabende idendo ni common mwananchi oyud fuong'ruok mondo ngima odhi maber. Kata kamano kionge penjo Cleophas an be gethulo ni aduoko ni mondo aring adhia akolo kata anon weche moko mabende bedo tucho Kisumu County kaendi ka bende wan kod romo madhi bedo kod jopur niang' mano West Kano Irrigation mabende wadwa romo kod jokanyo mowuok e od bura mamalo mobiro twak kendo ng'iyo wach makamano. Ka kamano taduoko ni mondo idhi nyime kod thoro wach ma wan godo kotenore kod kwedo pach ikomenda. Cleophas an kuomi kionge penjo. Hai, agwero kama na Millicent Adhiambo. Iwacho ni awei kore dhi rang weche mamoko to agoniro kamano kuom bago matwak e county ma Kisumu. Katwak nitiere karakanyo wayudo gi eyo moro makare kama nitiere karakanyo wagoniro kama na Millicent Adhiambo. Aga wanyalo yude kama chalo nade mano ka wantiere kama chielo. Ka wantiere kodika chiel ka chiel. Wantiere ka kod Alia Beach. Alia Beach wada tu rekode kapoka duogo ira jagoro Collins Oyomano go kapenjo thoth giro nyaka SMS ka on kod ika chiel ka chiel. Alia Beach baona netwa ko kinyi makawuono mabeyo chio nare to jopiny wacho nade kotenore kod paro ni mar chik mar omenda higa 2023 konwane kaka jodak ma Homabay bende koro wacho gin to giwache yo machalo nade kinyi makawuono.
Cleophas Oluoch watiyo makare kaunti ma Homabay kandi kendo wan e genga paya kandi koda bago twak kalore kod twak madhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono ka wang'iyo paro mar chik mar omenda mar 2023 ma bende waneno ka osebedo ka kelo weche mapek e pacho kaendi ka waneno kata ka riwruoge ma ochung' ne jotije mopogore opogore e sectors mopogore pacho kaendi bende osewuok oko ka kwedo mokalo paro mar chik mar omenda ma kamano kendo kaendi an ka kod moko kuom jopiny kaachiel kod jogo eko manitiere e riwruoge go eko makelo ratiro mag jotich anya mar Kenya National Union of Civil Servants e bade ma Homabay kaendi mwadwago go mbaka kalure kod twak man go okinyi ma kawuono to gento pasgi gin ang'o kalure kod twak ma sani koro pek kendo igeno mar mondo obi ochwale e nyim od bura mondo wabunge ogoye mbaka bang' ka osekaw pa jokanyo e sectors mopogore opogore ma sani koro dhi nyime. Achiel kachiel an ka kod jagoro maduong' mar riwruok jotije mag sirikal kata Kenya National Union of Civil Servants bade ma kaunti ma Homabay kaendi madwa chako nwa twak okinyi ma kawuono kalure kod twak mwadhigo nyime wang'iyo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2023 ma osebedo ka kelo fwere malich mokalo e pacho kaendi. Abiro chako nyingi machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono chagi nyingi ni to inyiswa ni kaka achiel kuom jogo eko ma ochung' ne riwruoge mag kelo ratiro mag jotich e pacho kaendi un kaka kaunti ma Homabay kaendi paro mar chik ma kamandi okayo machalo nade? Erokamano migosi Ali Abich, an gi nyinga iluonga ni Tom Akech, an jachung' mar jotich sirikal e kaunti ma Homabay kendo ma e union mar Kenya Civil Servants. Adwa kawo thuolo ni makende mar kawo chung' motegno mag jowa okwedo chik manyien mabiro mar 2022-2023 financial bill kendo wachung' motegno ka wakwayo wajumbe magwa e Kenya mangima mondo ochung' gi jopiny nikech chik mabiro ni en chik ma wakwedo ahinya, en chik madhi hinyo jopiny e yore mopogore opogore nikech king'iyo kaka civil servants gichano mar kawo pesa ma atamalo mar 3% mondo gidhi gichwalgo weche mag gero udi ma nengogi yot, chik ma wan wawegi ok openjwa, wan wawegi kaka civil servants onge ng'ama obedo kodwa piny mit kato goye kodwa mbaka. Ma wayudo ni is a breach of the constitution of Kenya nikech gimoro amora mitime Kenya ka idwaro ni isolicit public pach ji, iwuo gi jopiny mondo ing'e ni to opinion margi to en ang'o. Omiyo wachung' motegno ni wach mar ot ok en priority mar wafanyakazi wa serikali. Miyo akwayo wajumbe waduto te kamoro amora including MCAs mondo wapinguru wach mar 3% midwa kaw kuom jotich ni dhi gergo udi. Ma ok en gima nyalo timore nikech pachwa ne ok odwar otime e okang' ma rach kabisa ma ochayo katiba. Jopiny gimomiyo wakwayo ni uchung' kodwa en ma ka jatich sirikal oyudo pesa eko chulo ot, eko dhi e chiro onyiewo alot kuom mama mboga mane president marwa ne kedo negi. Nokedo ne policy mare kata moto mare mar bottom up. Bottom up ni tiende ne kaka jopiny nokawe ne wang'eyo ni gik moko ne dhi malo, pesa ne dhi malo kabiro masinani. To sani pesa ichoke masinani kadhi malo. Ma dhi duoko jopiny udok dhier, udhi dhier ma ok ubi nyalo chungo malo nikech pesa ok noyudre ni e chiro, civil servants ok bi nyiepo, ji te biro kwamo. Omiyo ana akwayo ni wachwakuru wach mar ng'anyo ne wach mar 3% ni e okang' motegno ahinya kendo wakwede kendo wariwore gi unions duto te manie Kenya. Nyo uneno Nairobi nyoro nyo wase file petition e National Assembly, wajumbe kuyie chunguru motegno kaka Omtata Senator Mabusia nyo wacho ne president e wang'e. President en ng'ama iyiero gi Nyasaye, omiyo ng'ama oyier gi Nyasaye nyaka winj duond jopiny. Kik oket ne ji dwa ywak e wach achiel to ok odwa loko pache. Ng'ama ok lok pache en ng'ama dagi yie kata dagi dwaro mar Nyasaye. Joma loso giloso kaluwore gi dwaro be mar Nyasaye. Omiyo wa demand ni 3% ogole wach mar finance bill ma 2022-2023.
kapok awe adhi japiny machielo no chano ka giko derani kane jatend piny loso ne osiro kata ne ogodebe mondo mi wabunge bi odokal paro machik makamano kaka achiel kuom jogo eko makelo ratiro mag jotich e pacho kaendi bende no ka jatend piny no wacho wach malong'o manyalo kalore kod lemo ma en go sama koro pod ikawo pach jopiny ewi paro machik makama. Ne chung' mare ne ok ber nikech owuon owinjo ka jopiny kwedo gini okang' mamalo owinjo chik ite ne dwaro mar jopiny gik ma jopiny wachogo are important nikech gin ema ging'eyo kit ngima ma gidago to president gima duong' manyalo chwale wachni en gero udi ma oplan mondo oger to udigi ok didagie ka ji odenyo onge ng'anya dak ei ot kata na chulo rent mar odno ok gibi nyalo chulo nikech pesa onge mifuko. Awana wakwayo ni sirikal kuyie to gikwong gi empower civil servants gimigi msara maber ochul msara maber kaeto pesa donje masinani to moloyo kichako ikawo pesa ma jotich yudo from the national exchequer tichako iduoke malo ma nyiso ni wadhi hinyo jopiny. Omiyo president en a symbol of unity, president en murito jopiny, omiyo koyie to lokie pache owinji ywak mar jopiny. Kamano ahinya bende an kaka achiel kuom jopiny bocho gi nyingi tingiso ni pachi en ang'o kalore kod paro machik mar omenda ma 2023 nendi bende no kaka japiny ma kawaida paro machik ni kopone dhi okale od bura onyalo hinyo japiny. Erokamano Ali Abich Eloro Ramogi. Pe chik mar 3% ni an apinge kendo akwa president mondo oti gi wisdom mare nikech jopiny motelo ne giywak ka ber ahinya to onego gole to maduong'e moloyo ni ywakwa duto te dhi ne wabunge wajumbe magwa kuyie kama koro gikene odong' ne wajumbe kuyie une mo represent wa kudagi kalo bill ni president kata oyie oketie koke wakwa wajumbe waduto e Kenya mangima karu 300 gi wiye tamre uro bill machalo kod ma nikech jopiny motelo ne giywak pinyo gi kuma kawuono nitie joma chiwo kuma gidhi onge to piny tek kodwa to ban exchange makari ma siling 300 ne gimo krome ot koro wakwa wajumbe ni kuyie wajumbe to une mutamru bill nikech kuma koro gike chalo gimo wuok e lwedo piny osebiro no kotamu ko biro duogonwa to wan ko duogonwa samo duogo na the halfway ma koro un modhi kwalo wakwa wajumbe ni kuyie to utamru bill machalo kod ma kamano. Kamano ahinya biro chago nyingi tingiso ni kaka achiel kuom japiny Homa Bay kaendi wadhi nyime kod ng'iyo paro mar chik mar omenda mar 2023 ok ang'e ni kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi bende no ka chik ma kamaendi nyalo biro kelo pek e pacho kaendi poni wabunge dhi okale od bura. An iluonga ni Pamela Oreta but chung ne jo union mar civil servants to chikni ok ayie godo kata dichiel nikech gimomiyo ok ayie gi chikni dhi hinyo jopiny to dhi hinyo nyaka civil servants. One civil servants dhano gwonyore gi pado and in fact ok wanyal yie 3% mondo chak gole salary nikech ji dhi hinyore kabisa. Udigi be ok wanyal dake ka kech nitiere, udigi wadake mana ka wantiere gi kwe. Omiyo an akwayo wabunge ni ka giyie to gitamre bill ni kik gikadhi. Yote waneno ka jatend piny oloso kineno ka osiro paro machik ma kamaendi to bende waneno ka e od bura king'iyo kata National Assembly no ka wabunge ma Kenya Kwanza bet namba gi ni malo koingo mantiere kweth makwedo sirikal bende no ka masa moro nyalo kelo kibaji chunyu kaka jotich mag sirikal poni bill odhi otere od bura kaka sani ko chane. An gima ng'eyo ni jopiny nigi teko moingo kata mana wabunge. Omiyo chikni kata otere kucha ni gidhi gikadhe nikech gin gi wabunge mang'eny to jopiny biro wuok kendo wabiro dhi e ng'anyo mapek ma sirikal kaka president ok obi yudo kata kuma osoe wiye. Chikni kokadhe to jopiny biro wuok oko kendo wabiro dhi e ng'anyo mapek kabisa. Kapok awedhe waseneno ka jotije mag sirikal ywak ni thuolo mane ong'i kata meto mar osara gi osebedo ka yware kendo osekawo higni mathoth kapok omedgi osara to aneno ka sani koro paro mar chik ma kamaendi biro gi ng'ado atamalo 3 mag osara e chwalo chenro mag gedo ne ute mane ogene piny kaka achiel kuom joge kuma tiyo ne piny owacho bende neno ka wach mar ng'ado osara mar atamalo 3 mar chiwo gedo ma ute mane ogene piny gieki nyalo biro konyo samoro joge kuma ne sekta mopogore opogore to pok obedo kod ute mowinjore. Gini onge gimo dhi konyogo kata achiel. Wan kaka wanene, onge gimo dhi konyo godo nikech mokwongo udigi kitambo chieng' moro gergi kata ni civil servants mondo mi odonje. Boyudo kata ka ng'eny ji osetho. Ji ok bi donje udigi be ok bi konyo ji kata dichiel. Omiyo an kaka jatich sirikal aneno ni gini onge gimo dhi konyowago kata dichiel.
Erokamano. Cleophas Oluoch mano mana paro ma moko kuom jodak e kaunti ma Homabay kandi ni godo ka winjo ka thothgi okwedo malich mokalo paro ma chik ma kamano winjo ka koro ote ma gin maduong' en jod bura masani koro wach biro dong' e lwetgi mondo gine ni koter paro ma chik ma kamano e od bura to gikwede kendo gikos kale mondo mine ka chenro mag osebedo ka dhi nyime pacho kendo dhi makare winjo ka ging'ur ni Kenya osebedo matek kendo poni paro ma chik ma kamano kal to gin kaka jogo eko mantie sectors mopogore biro medo hinyore kendo giwacho ni tamala adek bedo ng'adi osagi tije mag piny owacho kichwalo go gedo ma nengo ute ma nengo ni piny ok en gima ne kare kendo gipingo marach mokalo kendo ginjo ka giwacho ni gin bende gibiro bago ng'anyo poni wabunge odhi okalo paro mar chik ma kamano e od bura Cleophas. Agunero kamana ahinya Lebich kuom bago no twake makare gi jo piny kaunti ma Homabay kendo mane mang waloro kanyo tielo mokwongo e kare mar ariyo kae wagunero kamana nya Lebich maber ni jatelo mano gi studio kar kae kiny ma kawuono ang yude thuolo mar duoko penjo ariyo adek moko mowuok kanyo kuom jopiny kaachiel koda ka ng'ur magi mantiere kar kacha sa osekalo kanyo dakika 31 tok sa 4 wakaw yweyo wa masani ka waduogo twak dhi nyime antiere ka kod jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu ka waduogo pod wantiere ka kikilimi bor. Kaponi gimoro amora botimre ne bani to karana singra gi nying nyathina ni in bende ok bi bedo mangima. Adwa natema tek mondo anami keny marwa thuolo moro machielo. En ang'o matimre? En ang'o ma un ji ariyo utimo kae? Lamo ni wach arus ni orum mapiyo piyo kasto an abiro ketogi e line to kapok ochopo chieng'no thapkino nyaka mi dhoge. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wanamgwenya sis. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich. Sa achiel gi dakika 45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings.
Ramogi jong machiegni waseka yweyo masani kendo koro ikona kanya achiel ni nyalo mana tudi kodwa yornwa ote machuok SMS yao en 3 ka wantiere kar kanyo kod ote mathoth mantiere kar kanyo wakale ote mantiere kamondi kasekale ote gi jagoro maduong' mar NAT ntiere kar ka Collins yango duoko moko mango nyalo duoko moko bende ntiere mathoth madonjo SMS line nomene 3 ote gi chalo kama. Nitiere ote mago madonjo Facebook kachiel koda mopogore ntiere brother Wilberforce Otieno page na Collins gima omiyo jopuonj ma P1 poko chul salary are dwe mar 4 higani mano dwe mokalo magi jopuonj from Dhiwa sub county. Aya mano ndiko kar kanyo Afel Kosuda piny tek sana kendo Maka Ruto ok nyal winjo duond jopiny to wadhi tongo yien. Aya Afel Kosuda erokamano. Alika Mzandu wacho kanyo ni aneno ni jopuonj ni kare 3% mar housing ni to be entiere wacho ni be nitiere ng'ama osigas wacho ni mano ng'ama osegero ot my friend japuonj winjo matek eyo mar ngima to pod imayogi. Alika erokamano ahinya. Janeno machielo ma SMS menari 3 wacho ni jatend janat nosego jatend janat nosego dhoge bor owek pimo wiye wayaye. Aya agidwokare jogi mawacho nosego dhoge bor mana pejo kapok wakawo yweyo mokwongo cha. Janeno machielo SMS wacho ni Cleophas penyna jagoro ni to jopuonj mar JSS poko chul chakre ne ndikgi dwe mar 2 to NAT oling thi e wachno. What's happening? Wacho ni man ka wuok Kisumu. Erokamano ahinya na man ka wuok Kisumu. Ochieng' Collins oro ote mabor ka wacho ni Cleophas oyawre mosna jatelo mano my namesake. Wacho ni ayie kod approach man NAT kod NEC omiyo wach mar 3% deduction. Mano iluongo ni win-win approach. Miyata mi mak mana niya jopuonj wang'eyo ni kod gimoro miluongo ni CBA mabende owacho kanyo ni wacho ni is there to stay. Wach mar finance bill 2023 masani etwak madhi nyime kamoro amora e Kenya ka en gima very urgent but short lived. Mane wach mantiere kanyo to omedo kanyo kowacho niya kowacho gimoro mano ote mantiere kar kanyo ang'e nang'o ayud openjo kanyo ni ang'oma mono gi yie giriwre gi jo Kenya kod civil servants duto wang' achiel mondo wakwed wach mar finance bill no mondo bang'e koro ka gifuatilia wach CBA margi 100% mar jopuonj wacho ma osegoyo mbaka no kwedo wachno e okang' mamalo. Ere gima omiyo NAT kod NEC chalo ni ndhogo jokanyo maggi penyna go niya ka sirkal oyie medogi 5% to kao 3 mano koro biro konyo nang'o kata biro konyo ang'o. Collins Ochieng' mar Nyakacha poko mano ote mar Collins Ochieng'. Ang'eni githotheri Otieno wacho kanyo ni wabunge wa kikutem kadhe mane gima ntiere kaka Jackson Mbuya ote mogik wacho ni kata bende akwedo parono. Katibu ang'e maber ntiere chenro mopogore mantiere kar ka wadani warang county ma Mombasa to sani ote mantie kagi waduoko mondo waduokgi iduok joneno gi achiel kachiel mana kapod wadi studio ka. Aya kora Ramogi jongi na mondo adhir Joja oko e county ma Mombasa. Joja oko pek mar ngima nitiere ywak mag jopiny dwaro gik mopogore tainya moko bende kwedo kachiel koda riwruoge mamoko makoro sani bende kwedo paro mar chik mar omenda ni. Jo Mombasa wache nade okinyi makawuono machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono aneno ka wan gi luoch moro matin nyidho kawuono gokinyi koro liet ma jabedo ga kawuono aneno ka odok piny matin. Mana kaka iwache no antiere gi jodak ma Mombasa kaendi adwa ni gin be gigoe dhogi piny
ginyiso ni to wach paro mar omenda mar higa 2023 2024 gin gijiwe lwedo koso gin gikwede, to ka gikwede nang'o, ka gijiwe lwedo to gijiwe lwedo nang'o. Wayudo ne pach moko kuom gi kae sida machiegni ka chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane kaluwore gi wach paro mar omenda. Gi nyinga iluonga ni Nicholas Kisara, ajadak ma Mombasa ka. Wach medo omenda no an akwede. Kaluwore gi kaka hali mar maisha sani odhi malo to yuto dok piny, to ushuru ok rach nikech mondo piny odong mbele dwaro ni mondo okaw ushuru, lakini luwore gi kaka hali mar ngima chalo sani. King'iyo kaka wach mafuta kodhi malo to gimoro amora dhi malo, fare dhi malo, chiemo dhi malo, kata kuonde mar dak dhi malo. Sani ko waneno VAT mar mafuta en at 8%. To the proposed bill wacho ni mondo dhi up to 16%. Gino king'iyo mano ng'iso ni odhi double the current taxation mantiere. Mar ariyo, gini joma ng'eny ok osome maber, lakini king'iye en gi weche moko matindo iye ma ketho berne. Odhi to kawo ngima bedo malo kabisa. Awinjo ka jatend piny wacho nodwa ni mondo oged ne ji. Gedo ok rach. Lakini gima gini ok owacho ni sawa obiro golo gine 3%, to kamidhi gede to ni kure, nikech kar gedo to dwaro nyaka lo. Awinjo mako wacho ni bigedi, to kata kibigedi ne jogi ibi gol ji e mier to ji duoge town koso udegi ibi ger gi kure. Apani mano ok bedo clarified maber. Kichaki ng'iya anga nitiere taxation moko madhi wuok e gik machalo kaka sako, chama, merry go round. Mago be ipenjori to koro ma pesa ma ng'ato gola ka ng'ato nigi achiel nade. Kichaki taxe bro miyo kata joma nigi heart of philanthropy tamore golo, nikech owacho ni ere tiende wagol kidhi chako bedo taxed kendo. Omiyo gi pacha taneno ni gini no winjo bed ni obedo people bedo involved in participation mondo jopiny mong'iya ni to ka to dwarore omedi to ka dwarore opunguza. Achiel kuom gima waneno ka piny wacho koni gidwa geng'o wach olo gope mawuok e pinje maoko. Ikoni piny Kenya sani nitiere gi gope tandawe e pinje maoko. Koro achiel kuom yore mag medo ushuru gi en ni gidwaro ng'uko wach olo gope. Iparo ni in pachin mane kaluwore gi wach magama? Olo gowi ok rach ka nitie gima idhi timo gi gowino, lakini gowi mikawo tikia gima idhi timo eto nyaka otami ga chulo. Koro gimokwongo nowinjo bed ni watimo audit, wang'ini to gope manoseol kate to tiyo kanyo. Kinyalo ng'iyo adieri kama gope go te otiye, then inyalo chake ka nitie ng'ama nool, kata in sani kidhi e bengi tidhi iolo pesa, chuno nyaka ibi chul pesa no. Ka en pesa ma nitimo go ohala maber to obiro chulore kende, lakini ka ni wuotho kode achiel nade to obiro nyori. Omiyo gimokwongo sani nowinjo okwongo watimo audit to wang'ini to mano waseolo kate to tiyo kanyo. Then koko wachako wang'ini to koro ko waol kendo ama wagine. Lakini kama mano waolo ka be ok wanya ng'iso kama nodhiye, to kaso sani dwa ni koro jopiny ochul, jopiny to dhi chulo to yudo kanye. Erokamano. Oyude pach jadak machielo suda kaendi chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to wach finance bill ni in ang'o ma diher wache? Ineno ni onego bed ni kadhe kaka entiere koso iparo ni onego weye matin go e kogno matin? An okwongo an iluonga ni Brana Charo, an jadak ma Mombasa kae. An finance bill an akwedo mokwongo akwedo 3%, nikech 3% kiwacho ni mondo ji ogol to jomondiko ji kaka wan jomondikwa kuonde magini seche ma ng'amondiko wachulo 3%, wambe wachulo 3%, manyiso niya odhi golo jomoko e tich nikech koro ok onyal chulo 3% cha. Koro an mana kwedo nikech mano dhi ketho ne ji tich. Kendo akwedo midwa mede fuel nikech ka sani 8% to chako med 8% moro, manyiso niya kata mana osiepewa kata owetewa matimo bodaboda ok dhi nyalo timo bodaboda nikech sani mafuta dhi malo to gidhi yudo ohala matin ni kanyo bi ketho tije gi manyocha gin godo. Koro an wach kwayo ni mondo ji ong'i gini, jotendwa manyocha wamiyo tich gini onego kwedi kendo kwedi kabisa mondo kik odhi mbele nikech gini dhi hinyowa. Nikech sani kana neno ni Ruto sani endi en gi pesa ne monego bed ni imiye mondo owuotho go e pinje nikech imede 2 billion. Matin ni pesa modwa miye gi odwa mana medo mondo owuotho go e pinje, ok odwa tiyonwa godo. Erokamano ahinya. Wayude pach jadak machielo, wachna wacha ni tito wach finance bill ni in inene nade? Chakna chaka gi nyingi. Nyinga Simon Okumaluma, an Jalikoni area. Kaluwore gi wach finance ni,
wach finance ni to bedo matek to kendo wakwede nikech mano ke yo monego be nitiyo go jo Kenya kama kawaida nikech rais mosekalo go osebedo katiyo gi ji maber to pok no mede pesa moro ni 3% kata ni 6% nikech nitie 3% moro ming'ado gi government taeto moro no bodogo medo koro ing'eni en 6%. Koro ing'eni retrenchment kata golo jotich e tijegi dhi bedo mang'eny to kuo dhi medre. To koro kalure gi kata kaka mafuta mabe nyiche oyudi ni Kenya ni to gidwa use be ama gidwa lose yo malong'o mondo mi okony kata jopiny bende mondo mi wach mafuta ni orum to gin giketo ni koro pod gidwaro ni gikete odhi oko ni koro ka duogo gi pesa faida mo matin ambo moko kony kata jopiny to mani ng'eni kaka sani mafuta seidho iwinjo koro ing'eni mano gimoro amora dhi idho. Achiel kuom gik ma giwacho ni to chutho medo kwana tamala dek mar ushuru ming'ado kuom jotich gikoni mar gero udi ni gikoni biro chiwo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Inakia ni wach ni to diher wach yango? Mano kaponi owacho kamano to mano ok ayiego nikech ing'eni nitie jomoko ma bende osegero ute go already. Koro ing'eni kako idwa ng'ado 3% chande. Mano ing'eni inye already to mano dhine mana government ok dhine mana incho akaida mamo kony kata. Koro ing'eni gero utego dwaro mana ka ng'ato dwaro mana kiyari oduogo penjo jopiny ni to odwaro na tim nang'o kapo ni ng'ato dwa gero to team saving ne uwuon to ok ni chune mano ing'eni koro chal ka gimi chuno ng'ato gi gero mo asante. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae ka gin be gikoni gigoli pachgi e wach paro mar chik mar omenda mar 2023-2024 ka yudo ka thoth ma owuoyo kagi koni gin gikwede to gi gik momiyo giwachogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya mano George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Bago twak yo makare gi jopiny paro bende nitiere kar kanyo jogo makwede wacho ni jori buro dhi orangego. Erokamano ahinya George Aoko. Nyakoro moge jongo nitiere kar kadai kosekalo kanyo 48 wane okang' makoro ida duok penjo duto moseyude counties kuondego duto mondo mi kang' watieko chenro watieke mana gi kacha. Jagoro nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka ma isewinjo kanyo penjo mantie kar ka yude thuolo ni mondo mi duok nitie penjo madonjo ka achiel madonjo ka kuom achiel kuom joneno nyingi odek wacho kanyo ni penya ne oyu gimoyo jopuonje mag JSS pok ochul nyaka sani mano ka irango nyaka sani mano ni chak dwe mar 2 mano ne nitiere kar kanyo ma bende osesomo jopuonje bende osebedo e sikul e kindegi duto ka moko bende iwacho ni moko bende osetho kaluwore gi weche mag frustrations mantiere ka moko bende mane wacho mag kawo ngimagi giwegi bende donjo kar ka kachiel koda ka jonyuolgi kendo wacho kanyo ni penja ne ni jopuonje madongo mane onego be ni yudo promotion to poko yudo promotion magi letters bende poko chopo nyaka sani to moko kuom gichopo e wechego mag retiring ang'eni sa odong' mana gi thuolo mar dakika 4 kata 6 mondo mi watiek chenro gi duto mangi nyalo duoko e kindegi kawa ne thuolo mondo mi wuo kod nyakwara Mwenge Jwang'. Erokamano wadwa achako gi frustrations mag jopuonj ma kamoro chuno nyaka japuonj dere kata okaw ngimane magi duto dok wacho osara ma japuonj. Ing'eni sami chamo msara ti holo gowi inyalo holo gowi makadh misachi makoro gimitimo onge kilo ng'iyo jopuonj mang'eny gi kawo ngimagi yudo ka load ma en go in terms of pesa manie slip okonyal makoro ng'ado nani ma alomo dadhiyo molo dong' kanyo watemo wacho ni jopuonj ni waseketo okange ma nikare e wach review mar CBA. Aneno ka penjo mora ntiere wach mar higa manyaka CBA kaw e kwadonje machielo. Adwa paro negi ni CBA ok en cast on stone. Onge any other sector manoyudo monetary value the last CBA. Koro review clause cha ema wachunje ma nyocha jumba ariyo mokalo nyocha wan gi Teacher Service Commission Nakuru to giseyie mabe wasechako wuoye wach msara mar jopuonj despite the fact ni kamoro higa 4 cha ma cycle ma CBA pokorumo
JSS o Teacher Service Commission kondiko japuonj sani opogore ndalo mano ndiko acha. Wan indiki kana tiyo college in March 1986 March. To kadonje giko dwe mar May ochula salary moriwo nyaka April mok natiyo. Manyiso ni kama nondika en March tichula msara madweche ariyo end of May ok ne nyal kalo. Sani msaj japuonj mondiki kalo gi dweche ariyo. Kochopo adek to koro nyaka wago koko. Ne wasendiko ni Teacher Service Commission kapok waromo korgi e wachudo ma JSS. Ka koro nyi waromo Nakuru ne gi commit ni giko dwe mar abichni gidhi chulo jo JSS. Be nobwogo wakagi wacho ni moko gisechulo. Uko ni mondo gigol data manyiso ni gisechulo moko. En adier ni moko gisechulo. To thin malich atamalo mathin. Kora wang'iyo ni giko dwe mar abichni japuonj manyo ndike JSS nyaka chul misache. Ok en ratiro ni japuonj nyalo tiyo kuom dweche 4 moko yudo msara. Ka gin TSC magiketo ceiling mar dweche 3. Ariyo tadek kang'eny. Jogo sekalo dweche 6. Emomiyo waneno ni nyaka chulgi samo wuoyeni. O P1 jandhiwani. Japuonj ma andhiwa P1 teacher will be employed in April en dwe manyoro. Ma en May. Ka hawi ber ni Teacher Service Commission ochoro gigo piyo desk mar accounts tinyalo chuli nwache kono dwe mar ariyo. To orit giko dwe mar auchiel ni nyaka waneno chule. Yes. So kain P1 ang'eni gin P1 zocho ndik machiegni. Recruited manyo kalo ni mabenyor oriwo nyaka jo JSS moko. Ang'eyo TSC ka wadhi to yuago no wach pesa. Ing'eni ok en tijwa mondo wadhi e treasury wakwa pesa michulo jopuonj. Mano tich mar Teacher Service Commission ok ne wiketwa e ore amoko ne watie. Koro wan gine mwang'iyo gini tamre chulo jopuonj. Giwa wacho no wach mar treasury. Kamano. Penjo mara andhoga kuka jonek gachalo koda ka telo mar NAT. Ndhogo jokanyo magu. Neko ka wandhogo gi to ka joma moko jotije moko to ng'amondhogo. Jogi ni ndara kendo oganda neno giero ni ginoko ging'anyo to eru uonge useketo rutenge. Waseketo tenge ok wandhogo gin wach gimi neno ja Toma Kech ma Homa Bay wacho cha. Public participation. O wach ni yango ewi gini momi ing'eyo marom kama ewi gini. Mane kama ni sirikal okosogo kende. Gik makoro wuok maricho nyiso lack of public participation. Ya Mombasa morobo wacho mabe ni onego be ni goyo kogno samo nyisi gima temre ti goyo kogno ti winjo. Wan ne wasechiwo pachwa koterwa public participation. Koro gimodong en imiwa timi ere kamo yaonwa mondo wan bende wayud kaka jopuonj yuda ngono gimore mesa makata kimulo to japuonj kamoro ok ne mulo gere. Kamano. Mane kama public participation no lal goro ni sirikal. Unga mondhogi. Kata jomi neno ka wuothe ndara ka wasongo wacho maler ni onge ng'ama oseketo gi piny mowacho ne moloso kode. Loso no kamoro kelo paro moro mar winjo gima timre. Ok ne wanyal dhi e ndara because wasechako public participation. Jopuonjwa manie regions awacho ni nyaka gidhi e public participation e wach ni endi. Ero kamane wan gi boda ikachiel. Wach mari mogik nyalo bedo mane weche gi duto mag paro mar omenda. Paro machiek mar omenda ma higa mar 2024. Wach ma an go e wach paro mar omenda ni endi en ni kamoro japiny pok owuogo mondo winje. Japiny pok omi thuolo mar duong'o kama neno dhi hinye. Ing'eni ji wuoyo gini to gini moko kichome wang'i tir. For example 16% ma jo insurance tax ni ji pok owinjo. Jomoko pok owinjo 20% excess duty mar mobile and data. Ting'eni sani Kenya chopo kama it is a data free world, just like country, just like what is practiced globally. So kikete tax itamo ng'ani the what is being practiced globally kosi yene. So en wach mapek gima kendo apimo kar ka monego bed ni ilero. Ing'eni ji okawo 3% kaka tax to kendo gikele kaka savings.
let us participate and let us tell mwananchi wa kawaida nika kama kwa chomo to dhi chalo kama mondo yud penjo moro mipenji ko tami duoko make a halt. Yeah. To piny to sani tek jathura. Piny tek ma onego bed ni ng'iyo gima dhi konyo japiny kapok ing'iyo gima kamoro igolo kuom japiny. Haya, nyakora Ramogi Jwang, mano duonda jagoro maduong' mar NAT. Mano riwruok mag jopuonje pachoka NAT. O Collins Oyu mabende waloso godo e studio kinyi makawuono koleronwa chung margi kaka NAT kaachiel koda ka jopuonj iwacho ni nyaka sani gin to gidware yo machalo nade. Olere yo makare en bende kaka owinjo agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa Ramogi TV cheno mar mbaka rombo. Erokamano waber. Nyakora Ramogi Jwang in bende kuom yudo thuolo mar twak kodwa bedo kodwa ka oro ote bedo oko kata kod jofwambo magwa wagoni erokamano ahinya. Sa oseromo kanyo saa 4 gi dakika 55 kanye mwalore cheno mar mbaka romo. Nyinga Cleophas Oluoch ang'e maber ni ote donjo kar ka mang'eny. Tango wacha ni jogo mwacho ni Nura Ramogi TV sani oro ote ne mama na Lucy Akinyi oguna kani dala mar game mano berel game Kambare wacho gi Tony bende jogo duto mantiere kar ka unero kamano ote mamoko bende samoro kod thuolo mar somo gi moko biro somo chieng' makinyi yorgi kara minde ko sari to kwa somo kinyi ore kenda ang' asomo kinyi cheno mar piny kod mano wan mbaka romo elo sharon ng'ago gi jogo duto mano keto chero biro yo makare wagunero kamano kendo riti masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro ma okeu nyaka sangu oriti masani Nyasaye mondo oriti kiny ne waromo watimo kawuono yo mopogore oriti erokamano mani bedo kewa